Ramogi kuom yiero Ramogi TV mar kelo ni weche manyien mag kagi kacha biro ni gi thuolo ni nyinga en George Bati. Ji ariyo wito ngimagi e masira mar apaya e kar dak ma Nyalenda okinyi ma kawuono bang' nyamburko mane riembo e ng'weye Tete bayo yo kendo nego gi kanyo. Ji ariyogo ma gin joriemb apiko Eric dhi nyime gi tijegi ma pile kinde mag masirano. Kaluwore kod joneno, nyamburko nokwongo gweyo jariemb apiko mokwongo, to bang' bagni nochako gweyo jariemb apiko machielo kane pok obayo yo kendo donjo e bugo. Obila manochopo e masirano nobedo kod tich matek kendo tiyo kod iro malungo wang'e keyo jopiny manomonjo kendo wang'o nyamburkono. Koyango masirano, apisa mochung' ne weche mag apaya alwora ma Nyanza Alan Mwangi olero ni derep nyamburkono dhi nyime yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi e kinde ma nonro dhi nyime. Subaru no ayo ka chok ka jo pipika achiel miluongo ni Dennis ne adudo ke base ne bigingo ka cha achiel be ne dhiyo ke BCQ to koro ne gari no dhi motuomo gi kabisa kuma instant ma ngata gwa gitege tho. Jo piny ne neno kendo ni gari motuomo jomothogo ni mondo wang' kendo polisi ne otamre wacho bang'e to jo piny okawo gimoro manie gari no kendo bang'e gitia gari no mach ma gari no wang' molokre buru. Gimotimre kawuono komora nikech notimre koyudo ka ne base to gari no kako wuok achok ogo bums mabut kanisa ma New Wine ka, then toke no to kwanyo kijana miluongo ni Kevo. Koro noriembo ga Kevo ka Kevo ni e bwoye kobiro. Mar ariyo ochako yudo kijana moro ko boche, nochungo boch base. Kijana no bo chwado kanyo instant moto. Driver ni maleng' wacho ni nomer nikech speed moa godo kachok kobiro godo kochomo Kawota ok en speed manomol. Made benian jaji ng'ano ni tuwa magi miwacho kuome onge. To nakwayo sirikal ni ma ng'ata mariemba along the ring road wan gi nyithindo mikowo school, wan gi joma wuotho gi tiendgi kadhi town madhi tich, wan nyaka gi jomoko mopogore matiyo gi ndara. Onego bed ni ka ng'ato nie ring road gikete speed limit ma ng'ato nya ringo godo e ring road ma Nyalenda kae. Riwruok mar gavana seyo migawo mar thieth kuom keto gitenge twak mar loko kuma mar thieth mar NHIF nyaka e SHIF. Ka otelnegi kod jakom mar komiti mar thieth riwruok mar Governors Mudhomi Njuki gikoni piny owacho ne osingo timo gik moko duto neno ni okumba mar thieth manyien ochako tich maber, gino ma ok gine kadhi nyago olemo. Kaka Judith Omondi lero, Mudhomi ne oloso e kinde romo mane obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF. E romo mane okelo kanyakla jokanyo mag komiti mar thieth e bwo riwruok mar Governors kod riwruok ma ok mar piny owacho mar AMREF, ng'uro wuok e kind twak mane ochoko paro mar timo thieth makare e counties. Jakom mar komiti mar thieth Mudhomi Njuki oywak kaka counties ni kama rach ahinya to e sama koro iloko okumba mar thieth yare NHIF nyaka SHIF. Mudhomi koni pachgi ok osedew kod migawo mar thieth kata bed ni e chopo kare lek mar thieth makare nengo ma oyweyo UHC chakore gi e counties. The transition committee which is in place, which I've rightly put here before and I even put it yesterday, that we are not represented as Council of Governors in that committee, makes it very hard for us to put our case in the issues that are affecting the counties. Bende okoni migawo no hao mana okumba manyien ka midhiero mag NHIF kama oriwo gope ok losie kendo gin mana gik ma iwiro. Currently we have a situation where we have pending bills for NHIF that are owed to counties as claims, are owed to private hospitals as claims, and no one seems to be taking responsibility of that at the moment. Yet there are resources that need to be plowed back in health system for them to be able to work. Kanya kane jopiny chak chwayo pachgi ewi paro mar keto e tim SHIF, migawo mar thieth oling kendo jotuo mang'eny ok yud thieth kaluwore gi Mudhomi. The transition period of about 1 year that is purported to be enough has a lot of challenges in terms of what has been working with NHIF now is not working because we're in transition, and what is supposed to work with SHA.
patients cannot wait until when this system is perfect. Individual patients who have subscribed to NHIF who are not able to access services at the moment because of the bureaucracies or other gaps in transition. Kata mana sir manyita gi yudo kowuok e riwruoge ma ok mag piny owacho, bende giywak ni piny owacho diyo kendo koro nyaka riwruoge gi kali sirkal mamalo eka gisir counties. Donors are no longer engaging the counties directly, but instead they are supporting health through the ministry, MOH. And you know, basically in law, MOH is a coordinating agency which basically provides a policy framework that so that we can be able to deliver services in the counties where health is really developed. So we are urging donors to reconsider their support to be channeled directly to the counties. Jatelo mar AMREF Dr. Gitai Githinji okwayo mondo mi oket thenge omenda maoromo mabiro neno ni lek mar universal health coverage ochopo kare. Judith Omondi, Ramogi TV. Ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti ma Busia odonjo odiechieng' mar ariyo e seche ma kuonde thieth mathoth mag piny owacho kama oting'o Busia County Referral ojwang' tok jotuo gol e kuonde thieth go. Kaluwore kod anyuola mag jogo matuo mane omolo e kar thieth mar golo jotuo, giyango ni onge thieth moro amora ma giseyudo gino mochunogi mondo gigol jotuo maggi kendo tere kuonde thieth mamoko mag ji giwegi. Moko kuom jotelo e gwengego okwayo piny owacho mondo mi odonjre wachni motegno kama oting'o chwalo yedhe e kuonde thieth ma koro yedhe nok gie sani. kama huko Teso. Time. Kila kitu hapa tunanunua, hata gloves, hata nini tunukununua. Sindano peke yake ndio tunapata bure. Hata gamu ya kusika sindano tunanunua. Mama museka mimi, ununue dawa, ununue kila kitu. Tutapata wapi? Kuna wagonjwa wenye hata hawajiwezi, hawezi kutembea. Na tunatolewa hakuna madaktari na tumekuja hospitali kusaidiwa. Sasa sisi tunajiuliza huyu gavana tulitarajia kwamba tunampeleka huko atatusaidia. Na kumbe hakuna hata usaidizi. Tangu nikuje alikuwa ataende piata ya ania kwa tumbo. Lakini sijaona kitu yoyote. Panadol usubuhi, Panadol jioni. Sub county hospitals zote Busia hakuna madawa na hakuna services ambayo inaendelea. Kwa hivyo tunaomba bado kuwa county government iweze kufanya kazi yake. Na pia tunaomba national government iweze kuingilia. Riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Nyamira obuogo chako ng'anyo bang' jumbe ariyo Ponytend kaunti no kochulogi osara ma osebidho kuom dweche adek. Jochiw thieth mane twak e kaunti no koni giwinjo matek kendo kata mana ute ma gidakie osemigi obok mar mondo mi gidar kaluwore kod bedo ni pok gichulo utego. Gikwayo kaunti no mondo mi oruo osara margi poni gidwa ni thieth odhi nyime ute thieth duto mag piny owacho e kaunti ma Nyamira. Wanachama wetu ambao ni nurses hawajalipwa kwa muda wa miezi mitatu kuanzia Disemba 2023 January pamoja na huu mwezi wa pili ambao unaenda kuisha. Wamekuwa kama omba na hata wengine wameanza kufukuzwa kutoka nyumba zile ambazo wamekodisha. We want our members who missed salary for December, January, and this February has ended to be paid their money in totality. And also, all nurses, our nurses, must be paid before 6th of March. If they will not have been paid, we have as a union instructed them to buy sneakers. And as a union, we have purchased whistles and vuvuzelas. Tumepatiana 2 weeks. Kama hawatalipa wafanyikazi wetu, hatutaenda kufanya kazi kaunti ya Nyamira, na kila mwezi ikifika tarehe 5 kama hawajatulipa
tunaambia wafanyikazi wetu wote wasiende kazi. Kawasudo ni ywaruok mar telo koro mienjo e od bura mar kaunti ma Vihiga bang'e MCAs moko motenore kod kweth mar Azimio dar kendo riwore kod riwruok mar Kenya Kwanza. Jatend kweth ma nok e od bura ma Vihiga Vincent Atsiaya dwaro mondo piny owacho mar od burano kata spika mar od burano Chris Omulele oyang jotelo mowuok e kweth mar Kenya Kwanza kaka jokanyo mathoth e od burano. Korka kore spika no to dwaro mondo miye thuolo kapok ochopo dwaro makamano. Okuom MCAs kotelne kod MCA ma Banja Collins Ayugu ne odar modonjo e duond bura mar riwruok mar Kenya Kwanza kuwuok ODM. Sasa wengi ni wagani? Si ni Kenya Kwanza? Sasa ile sisi tunaomba spika aweze kudeclare Kenya Kwanza kama ndio majority katika bunge la Vihiga County Assembly. Hata sasa tena hapa ndani mimi mwenyewe naongea, chama hata ishanifuta. Chama inasema mimi kwa sababu nafanya kazi pamoja na serikali ya President Ruto wakati alitembelea watu wetu wa Hamisi juzi. Na mimi nikasema nitafanya kazi na president kwa niaba ya wananchi wetu waweze kupata maendeleo. Nataka niunge mkono wenzangu ambao wamesema ya kwamba sisi ndio tulio wengi katika bunge saa hii. Na kwa hivyo tunaambia tu spika asichukue muda mrefu kudeclare. Tunangojea hiyo declaration na tunajua ya kwamba sisi tuko wengi na ni hivyo itakuwa kuanzia leo. Kama vile mwenzangu amesema, tunaendelea na business na tunaendelea na business tukijua sisi ndio tulio wengi katika bunge. Nimekuwa kwa ule mrengo Azimio na yale ambayo wamenifanyia kama MCA wa Shamagor, nimewaachia Mwenyezi Mungu. Nimekuja kujumuika na kufanya kazi na viongozi wa Kenya Kwanza ambao wako na heshima, wako pia na utulivu na pia wako na maono ambayo yanaambatana na yangu ili kuleta maendeleo katika ugatuzi wa Vihiga. Kaka okang' mar siro piny owacho e chenro mage mag kedo kod kong'o ma ok opuodhi, tend loch nanga apisas mag obila, ruodhi kod jolupgi okwa mondo mak motegno lweny mar kedo kod kong'o ma ok opuodhi e gwenge mag Narok South. Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu ogolo chik mondo mi giked kod kong'o ma ok gidewo wang' ng'ata ng'ata. Koloso e kinde yawo ayanga skul mar ECD e sub-county ma Ololunga ma oting'o jopuonjre 160 ne osiemo jogo machwalo ohala mar kong'o ma ok opuodhi ni ibiro kawnegi ondamo mar chik. Ne osire kod MCA mogwel Jeff Jefferson Langar kod Joseph Ole Karia ma en achiel kuom jodongo oganda jo-Masai ma Narok manoyango ni jonyuol nyaka koro sir nyithindgi eneno ni giyudo somo makare. Toka kesho asubuhi mwaga pombe zote, shika watu, hata hii den. Wasee walikuwa wamekuja kusema ati hiyo den sijui ni nani. Hakuna ya mtu. Hiyo ni ya pombe, arua hiyo. Sasa kutoka kesho asubuhi saa 2 kamili enda mwaga pombe yako, usifiche kwa sababu inapatikana. Tumepata new OCS na new SIPO commander. Na nimechunguza kidogo story yao, wa mahali walitoka waliweza kumaliza pombe. Wakishikana na DC wetu, washikane na hii watu wote tuweze kumaliza hii pombe ndio watoto wetu wasome. Riwruok mar joma ong'ol osiemo jonyuol mapando nyithindgi mong'ol kaluwore kod akwede ma giyudo kowuok kuom oganda. Kaluwore kod jatelo mochung' ne riwruogni Hamisa Zaja, giseyo kwet ma oganda osebedo ka kwedogo joma ong'ol, gino mamiyo jonyuol ma nyithindgi ong'ol wigi kuot gologi oko e kinde oganda, gima miyo thothgi bende ok dhi e skul. Giloso e od thieth ma Sayida Fatima e kar chung' od bura ma Nyali. Joma ong'ol okwayo sirikal mag kaunti mondo mi kata sirikande mag kaunti mondo twak kodgi wi achiedh nade ma joma ong'ol osebedo ka kalo e kendo yudo negi konyruok mapiyo. Ni wakati ambao hii sekta iwe devolved na serikali iangalie kuwaona hizi equipments na pia hizi equipments wazipunguze tax. Hizi equipments saa hizi zimeenda na tax ya Kenya na ambao zimekuwa vitu ambavyo tulikuwa tunavinunua laki moja na 50,000, saa hizi tumeenda kuvinunua kwa over 250. Unajua katika maisha kila mtu Mungu anampatia jaribu lake. Na kama Mungu amekupatia jaribu la kwamba una mtoto mlemavu, basi kwa nini ufiche? Ule mtoto ni kwamba
na ukimtoa mapema itakuwa vizuri zaidi. And most of parents wanaoficha watoto utapata maybe mtoto ana minor tu, shida ni kidogo, angepata therapy mapema angesaidika katika siku zake za usoni. Kwa nini unamficha? Sasa ni ile ikawa tunafanya bidii sisi wenyewe machifu, tunazunguka na wale CHP. Amesema ana watoto 5, hana watoto 5, kuna mtoto mlemavu ndani ya nyumba. Kwa hivyo tunamsajili. Kwa hivyo wazazi wasione haya, wajitokeze. Utakapojitokeza ndipo utakapojisaidiwa. Lakini iwapo utajimficha ule mtoto, ujue kwamba unamdhulumu. Giko weche manyien makagi kachero kamano kuom kete Ramogi TV mathuta enya poro medoloso ni odwa mar kawo weche manyien koromo sa achiel gi sa 3 mar otieno ibiro yudo ge radimba miyo kamano mar mantie med na kete ka nyinga en George Bati.